Kona mokajwangero kamano kuom medo kete mana kera Ramogi TV medo kelo ni weche go manyien kabe na nyisi kacha ne bang weche gi mana thuolo machuok kende ang nobed gi wendo Dr. Joseph Obosi mano kanyo janon weche go mag siasa kachiel gi Jovin Wanyingo apisa moya e kambi mar Infotrack hangne gi kol no mago mori otudre kod nonro mag paro nyakora mokajwang med kete mana kera Ramogi TV kwadhi mbele ni migao masomo kod dwaro mondo ten sikunde okauting maneno ni jopuonje duto chopo pacho maber ne yueyo madundo kai chiwo thuolo ne yiero. Duol mandiko jopuonj TSC bende dwani jopuonj makonyo IBC e tawo yiero mondo mi thuolo matimo kamano e thuolo manitie. Simfros Okinda nigi ler mathoth. Bang' lando loro sikunde mapoya nono e yor kojolo ne ikruok ne yiero, migao mar somo ochwalo milomi malero dwaro mar neno ni arita oket makare ne jopuonjre mar neno ni gichopo miechgi maonge ng'ikruok. E oteno jatend migao mar somo manongire George Magoha dwaro mondo jopuonj madongo onyis jonyuol chieng' milore sikunde mondo gichan kaka gikao jopuonjre gitero pacho. Bende jopuonj go kwa mondo we thuolo jopuonjre modak e sikunde e sama chon kapok ochopo saa 6 mar onyango kaka chik dwaro. Bende jipo gol mar neno ni jopuonjre manigi ng'ol ma opogore orangi arita margi. Duol mandiko jopuonje pacho kamano Teacher Service Commission to dwaro mondo ten sikunde oket ikruok makare ne yiero. E ote mare, duol no kwayo ten sikunde mondo we thuolo jopuonj mabiro konyo IBC e tayo yiero. Sikunde bibiro tigodo kaka kuonde luto ombulu bende koro kwa mondo we thuolo. Kata kamano duol no kwayo jopuonj duto mondo dok e sikul kochopo tarik 11 dwe mar 8 higa ni kata chieng' ma ibiro lande yao sikunde. Ma kata ka jonyuol to pod manyo yore mag neno ni nyithindo chopo pacho maber. Thothgi yuago ohukgi kaluwore kod chochni malendo mapoya nono okelo. Wan kaka joma tiyo bus park ne wasa organize ni ok wanyal medo bei to bei mwaketo matin manno nikech mafuta be beche ni malo nyithindo pod ok nyal mamoko chuno ni wan wawegi mwadok e ofukuwa mondo mi nyathi otund kama winjo dhiye. Buses monka ke constant bei wuso seling wacha sing 3,300 lakini ngini kaka basi kaka ena man gibei ma constant makata ndalo maras ndalo moko ras en siling 2,200 tayudo ka getigo en osepong ogari madhi Migori opong madhi Kindu opong madhi Mabeyo opong madhi Migori opong. Wanatupatia notice ya jana jioni ya kwamba watoto watoke. Watoto wanapotoka na economy imeharibika. Wana expect hawa wazazi wanatoa wapi pesa? Yiero koro duoko jopuonjre pacho. Jonyuol osebedo kadang'ni kuom higni ariyo sani kaluwore ni kalenda mar somo ne ochochi kaluwore koda midhusi mar corona. Jonyuol kwayo migao mar somo ni kinde duto ka giketo chenro mag jopuonjre to mondo gidew pachgi. Simfros Okinda, Ramogi TV.